janon weche mag siasa. Bedi paro ni koro romo mar mondo mi koro jod bura no chok sei kendo chak twak mar thicho oko ya pisi jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Joyce kalore gik matimore gi. An kora kaneno ni Kenya chimo kama ber. Motimo kama ber nango. Gima yuago. En mana no kang'eyo ni bangini kipoga asoka o time kapoka wuoyo jakom. Akiano de kawe nango. Nikijang'e Gachagua dhi wuoyo mbele ka. To Gachagua nyalo wuoyo mbele kae ma gik ma ji paro gi unyano angitane Kenya ni makara legitimacy mare onge leadership. Omiyo gimineno ni odwaro a lot of wisdom. To charges sabijo kakanya waduwo. Charges moko nikae manyoni go kali in national cohesion. I don't know whether that body has worked. Gin charges kaka magi ma ifil no nego beni kale national cohesion. Mano dual mari wobi Uganda ka Kenya chia. Kagi wacho magu kabila gi. Nyone we call through a certain process. Nikeche kagi wacho mano. To saniki woti ofisa serikali gidu to te. Tibiro nwanka Uganda ma wod gitiyo kanye magine maging'eny ka. Iwinjo kwa dwa konyo Kenya to ji winjire no dwa konyo Kenya. To ka en Kenya migogo koko no ng'ani ogolo oko. Temo miwinjo ka ng'isi ni ang'eyo ni kora ka Gachagua bro wuoyo. Tang'en wa bro winjo. Kodhi wuoyo to odhi wachang'o koro. Obro wacho gik moko ing'eni sani en ng'ama koro tho. To kobe tho kende. Nyingi ko wuoyo bo wacho ni no yierwa gi president. Omiyo wewe wati or wabro dhi waduto da. Iwinjo. Oken gimi kawo mayot. Yo maneno ji kawe ni and I'm really sympathizing ni joma advise government. Gitimango. Ing'ene MPs tomor. Ki wacho koro wach maku. Kakoro wadonji bunge kanyo wachako dwaro jogo bwana wango pesa magin go. They are all victims. They will also go home. Enankuru thuondi manyalo move motion ni maonge. Kenya ka onge ng'amoso ka ji owinjire no wadwa move forward to ji owinjire je no wadwa move forward. To bedo peti gi gik maonge tiend gi ma nyora ka jogi nyodonji government. Ka serikal nie bagi bugi luongo yo bugi wuoyo kod jakomb no yie wadwa konyogi. Pogi gichopo kamoro malongo to wanwango ni kara serikal nyegi so gajre kabisa. Magini okudwa lweny magineno ni. Gini dwaro mondo ji odhi obed piny, contracts mancho tima richo kubed cancel, process oket manyien nikech nitie principle Joyce iwinjo nitie gimo milongo ni pi stima mago gik moko bed expensive piny. That's why serikal kawo giga. To kinyal bedo ka serikal okawo gi mondo save go jo piny. Nikech gine magigere economy. To kendo serikal no bende dwa loko kod gi ohala. Makoro kendo keto burden jo piny. Then we have no country. Iwinja. So the truth of the matter is nega Gachagua to nige excesses. To my the right time kose ko the right time. Mani gima jo bunge go nego piny. To jo mawuoyo nikijanjo kundi ko ka onde kama ng'eny nega Gachagua no mwandu machal mach. To bende jo public unbe nyowacho ni nyoso demand 8 pesa maro billion mogwodho mondo miye mondo onwang kaka handshake kod dala. Dubed magi pesa manotigo yiero. To ka noti kod gi yiero then joma no chamo gi ng'eny. Which means no waonge the country. Nikech kopo no spill gigi to seche moko joma ibro nwango ni joma noka cases gi okale lweti yo ber jo IBC ober jo court ober ng'ano ibro nwango ka victims ng'eny. Mwali bedo maonge the country. Omiyo bunge ni onego soba an mai gimo miwinjo ka wacho ni poka wuoyo gi jakom ka kia jakom bro receive this thing how. Nikech ji mang'eyo nan folding madi wuok nyalo miyo